Ogolla sirkal mo weni atemo penjo ni en hie kasto mar ariyo ere kaka samoro weche mag siasa gi mibadhi otudore kanyakla achiel e thiro gik manyalo miyo wageng' masiche mabiro gi sirkal ma Kenya wan gi level ariyo. Wan gi national government motelni gi ker to gi kaonti motelni gi gavana. Koluwore gi NTSA kaka NTSA mochung' ne ndara, National Transport and Safety Authority matiyo under Ministry mar Roads. Minister mar Roads gi Transport iyiero gi President kendo gin te gi serve at the pleasure of President. Manyiso ni gimoro amora modhi marach gino dhi chung' mane dhod ker CA. Onego bed ni onyalo penjo gi omiyo gima kamano dhi mbele kendo gima kamano inyalo geng'. Koro kiwe mar President e county ka be nigi systems ma gitiyogo. Licenses michiwo mag gedo aoyaegi jomodhi okawo udi ogere chunya aora gi mago county government gin magi gichiwo license mag gedo to gin gichoko achoko osuru ji biro abira ng'ato biro abira nadhi gero ot timiye mana license kumodhi gedo ng'ama odhi ong'iyo onge approvals koduogo manyo approvals jogo chako approve to wachako dhi chaka gedo kato gidhi giwe ji e chunya aora to jogo dhi thote magi criminals. In fact joma approve gik mamiyo ji dhi thogi ndara migero marach madhi nego ji udi migero kuonde maricho madhi nego ji mago criminals e government. To jatend sirkal onego bed ni en mong'eyo joma tiyo offices go mako pondo offices dhi marach to nyalo lokogi kata onyalo ng'iyo kaka konyo jopiny e weche machalo kamago. Criminals kaluwore gi dho